pesa matin mar pur michakogo kapok ibiro ni dwa puri. To gi nyaka ing'i ni lo mane midwa pidhe nikech otimo maber e lo marateng' otimo maber sana moingo lope mamoko. Kamano. Spacing kata nafas uketo marom nade kind alot gi alot? Spinach ni ento ok obed machiegni ahinya. En obedo sentimita 45 kata 40 to gi sentimita 60. Alot ni sepidho kuom kinde marom nade? Alot ni sani koro awacho ni adhi gi higni 7 nyaka chak pidhe. Koro adhi gi higni 7. To gi sani kaka in japur man gi lony mar pidho alot mar spinach ni, gin ang'o ma sani isefwenyo ma in iwuon ndalo mani chako ni kia e wi alot ni? Kuom alot mar spinach kana chako mokwongo to gik ma fwenyo kuome ni en gi chiro. En gi chiro throughout the year, ok okos chiro kalode mamoko. Ero ka chiche nitie throughout. Koro mane gima fwenyo kuome dire moko na japidhe ga to na pidha in sort, lakini sani kaduka donjo e info edo ka en gi chiro moko kos chiro. Koro miyo adonjo iye matek nikech omiya pesa. Erokamano. Ere kaka un uwegi uiko lo land preparation gi dho ngere? Land preparation en ka sayudo lo takelo tinga puro. Koro ka tinga osepuro tabuso. Itimo leveling mar lo. Mano asechuo kodhi tiko ndalo 21 e seedbed. Kitere gine otigo ndalo 21 e seed gine e nursery kapok otere seedbed. Koro ndalo 21 tidhi transplant titere e puodho. Koro kisapidhe kanyo tikwano 2 weeks ndalo 14 ten gima ready koro romo koro inyalo kata ng'wede inyalo chako use. Otimo maber e kinde mage ndalo oro koso en alot manya withstand gimoro amora, bed chieng' bed koth otimo maber? E alode te kinde mage te maber kabisa molo gweng'wa koni kaka en low land. Ndalo ma chieng' rieny nikech ing'e ni wan pi ok wakosi. Wan gi pi maringo throughout, ok wanya koso pi. Koro ndalo ma chieng' rieny kitime under irrigation is better than kitime ndalo ma koth chwe. Koro ka ndalo ma chieng' rieny en gi market saidi moloyo ka koth chwe. E puodho ma wantie ni kaka in iwuon itiyo gi mbolea kata fertilizer? E mbolea watiyogo to mostly ne watiyogo gi mbolea mag kawaida mag duka gi. To tinde adivert atiyogo organic nikech kaluwore gi puonj mar lo. Orito lo maber mbolea ma mag nyaduka gi ok ber ahinya. Koro tinde abet atiyogo organic. Adaja tiyogo organic manyiwa. Kidienje adi mag spinach ma in iwuon ipidho to ang'o miyo ni yiero ma ipidho? Mae en bete ite dongo. Koro ing'e ni japur bo oker gima olal ahinya. Gima ite tindo bet kipange kata e gunia to bet odhi mang'eny to madongo ni origore. Koro ing'e ni wamba loso ohala ma business. Koro nomiyo adhi madongo ni mondo kata ka joka biro kae to en gi kilo be then rigruok bo rigore piyo. Koro oyudo ka kama thin kendo sang'wed gunia. Kama. Manyiso ni iwuon kidienje ipidho variety mane? Apidho ma ite dongo. Tima ite betin, tima ite dongo. Kodhi ne ang'eyo agrovet. Kodhi ne ang'eyo agrovet ema na jabedo ka ang'ewe ga kodhi. En kothe ludo teko koludo en ing'eyo mane e duka. Mondo ayud yuto makare, nyiso ni nyaka los lo maber, nyaka pidhe e standard maber madwarore in time, nikech kipidhe ka sa okalo to koro ok onyag maber. Koro ayuto sane ma kapidhe sa standard maber, mbolea ba amiye wang' sa. Yath be ka aneno ka kudni biro tagoye wang' sa, ok arit ka kudni osedonjo sana ma koro gole tek. Koro agoye hata alese ka pok kudni ohinye tago yath. Spinach ka okinde marom nade puodho? Spinach kopidhe kisechako kae to en okawo kata higa dweche 12 ka pod ipone apona. Pod ipone en bara pi nitie nyalo dolne en nyalo pone kata bang' higa achiel. To ka wach ni koth onge in uwegi golo pi? Wan gi pi mok rum. Wan gi pi mar irrigation ma sirikal goyo ka dhi e michele. Koro en igoyo iye en oringo rotate. Koro watiyo gi pump, water pump mar masin. Koro watime under irrigation. Yeah. To chiro mar spinach kuma wantie ni chal nade? Chiro mar spinach ber. Makata sani simula. Johala ng'eny madwaro spinach ni. Awinjo ka giwacho ni spinach ni be luoko remo. Koro ji ohere, oluoko remo bedo maler. Koro ji ohere ma johala mar spinach ni idwaro makata sani kamnene ni idwaro takini loth pok oloth. Be inyalo timne intercropping, inyalo pidhe gi alode moko kata cham moko? Inyalo pidhe go, but kaluwore gi bade inyalo pidhe go lakini kaluwore kaka okar ok onyal yie cham no dongo maber. Koro anto prefer ga ne kaka pidhe ta pidha nono.
kaka en okende. Okadane mondo aket gimoro nikech en asa business kedo kata gimoro kata bande muti kanyo en koro en awed chik mar agriculture. Koro kajaro mondo apidh gik moko e diere. Koro aka pidhe ta pidha kende. Ama. To ka ni chako ni wacho ndalo moko nen gima nitimo ka ikawo break pok iduogi. Chakre iduogi sani in gi higni adi kata dweche adi korka pith mar alot? Chakre aduogo ka corona bang' 2020 nyaka sani. Koro en tich matiyo an kata taon ok adhi. Nairobi awinjo ka Kisumu. An taon tindo ok awinj nikech magi mapidha gi oda. Nyithindo dhi skul gi kich gini, oda be kidonje to gik miyude oda no mano mana pur. Manyiso ni inyalo jo masamoro nigi samuoyo mar donjo pur ni adier in kaka achiel kuom jogo moseneno ber ma puodho timo, inyalo jiwo jomoko. Kendo mane rawere wetena ma pod ba matindo kaka an kama. Tich sani onge kata umbuyo nya report ni tich onge kata Kenya. Ma yo minyalo tiyo, ma tich minyalo tiyo, minyalo kwano ni ma tich ma ok riembie. En tich ma knowledgeable, en practical, en onge theory. En tich mayot ma kisapidho tinana gi dwaro mbolea, en tich ma kijende nyalo timo maber kabisa. Molo kijende wetewa manoko. Asemogo ni ma tich ma koro wadhiye. Onge tich minyalo tiyo. Kisesomo miyudo certificate nin moro, en koro bede kore to ma tich ma koro nyalo konyowa. Kamano. To starting capital ka nichako gi pesa marom nade to gi puodho bende marom nade? Nachako gi puodho matin, akwota matin. Tawacho ni nachalo kaka kitchen garden moro matin gi dala. Koro kachako kaka kitchen garden ema nakete kodhi moro matin, 50 grams moro. Koro kana biro to nayudo ka 50 grams no ne thin kata customer dwaro molojo gweng' kende noingo. Nikech chako kawe gi gweng' kapok oidho kata mtoka kata pikipiki. Koro ani let mi ayar lweta mondo koro koro ayar lweta mondo mi koro bed maduong' mondo koro jo gweng' oyude maber. Kamano. Koka bang'e ni dire kama duong' ma nitie kae. Koro nabire kama duong' ni. Kasabiro ka koro koro ma akele ka kama duong' ni koro atime kaka gira mar ohala. To bende kendi nikech wacho ni machiegni gi pi kae to be kawe ndara. Ere kaka urito mwandu otieno koso koni onge jogo ma bende samoro nigi gombo mar kawo gige puothe? En mana ni kamoro ka gimoro nyaka ibed gi challenges. Gweng'wa kata kuto onge ahinya. Madang' awach ni ng'ato kola les no kawo mana modhi chamo mang'edo kong'wedo telo moro abich. Ma mano be seche moko miyi yawe moro. To mikwalo ni ng'ato ting'o gunia moro to pok taneno. Anyabedo ka tiyo to mana kiyudo to mana matin moro seche moko yudo tiende moro matin ma ng'ato kawo telo abich. To mano bokli lakini kuto onge. Daher ni nyisa ni ka bende spinach nigi tuoche ma samoro thagi to ka dipo ni nitie, ere kaka in iwuon kaka japur itemo mondo igeng' tuoche gi kik keth ni alot? Spinach nitie gi tuoche man go en gi kudni to gi tuoche. Koro tuoche tiluongo ni fungal. Koro fungal gi wang'iewo negi ga yath. Ti yath mwang'iewo agrovet. En poda moro. Koro yudo ka seche moko itira tong' to mano nyiso ni ka koth ochwe mang'e to kelo blight kuome. Koro blight ne mwatemo tieko, wagone yath. Ugo yath di juma kata e dwe? Ka ndalo ma koth chwe mang'eny to watiyo gi fungal mang'eny. To ka ndalo ma koth onge to tin nikech chieng' rieny. Koro mondo mi gine be bede lakini yath wagoyo in a week. Every week wagoyo yath. Gin challenges mane ma in kaka japur iseneno higni 4 kata 5 ma isebedo kipuro alot mar spinach? Challenges to nitie. Challenges manyalo wacho en natural calamity seche moko koth ochwe. Those are challenges gin you cannot recognize but gin challenges. Ka koth ochwe tedo ka seche moko kunde gi pong' ma pi seche moko gine. Mar ariyo seche moko challenge minyalo neno. For example inyalo yudo ka seche moko ipidhe to ipidho be drought ng'eny ndalo ma chieng' rieny kabisa koro mondo mi omoki it takes time ma ok chuny gi fil moidho ne be onyalo bagi ka ok en gimi kawo kaka tich mitiyo. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo wadwa ni wakaw rusa moko mar dakika moko machuok aito bang'e waduogo kikidhi mabor.
Dial *487*3# to get this song. Introducing the Vasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viewsasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Vasa Data Pass. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo ka bende pod wadwa puonjore gigo ma bende dhi galot mar spinach. Ber mage ma ng'ato yudo kochamo alot spinach. To in iwuon kaka janeno maro, ageno ni dhi yudo puonjari adek ma bende dhi konyi. To bende nitie kony moro amora ma unuwegi kaka jopur mantie alwora ni useyudo koa e county government? Equity osebedo ka konyowa gi puonj matin. Omiyo seche moko wasweko. Koro gisebedo ka gikonyowa matin kwadhi kama. Safar nigi bank mar Equity osebedo nang'o e kinde misebedo kodgi? Equity koro sani nasabedo kodgi e safar ni sani dhi higni 2 nyaka nabed kodgi. Koro gisamiyowa puonj maber, wano ka gitawa maber, puonj be gikelonwa, koro gimiyowa mijing'o be kamano. To gi loan be seche moko gimiyowa loan matin manyalo kogo to waduoko. To nikech isewuoyo wach hola kata loan ma bende bank ni osemiyi, inyalo nyisowa ni interest gi chalo nade kaka japur? Interest bank is take aside ka ng'iyo interest gi. Equity mar japur nitie loan mar pur. Loan mar pur ano ka keto interest maber moloyo banks mamoko. Ano ka kanyo to gikonyowa, be omiyo ajakaw kuom gi loan kaluwore ni nyakwa check kaka gibe gi jomoko be kepo. Gisebedo ka konyo interest gi ber moloyo banks mamoko. To korka chudo wach ni janyiepo biro munyo alot iri kata tero alot e chiro. Ere kaka jogi chuli? An kaka time, nitie jok machula in a month. Tiki ka order school, sama school ochulogi to gichula. Koro gimiya mana invoice kende ma gimiya. Koro modong' koro gichula mana through bank, gito na bank. To the customers makaw magweng', ng'ato dwaro mar 50, ng'ato dwaro mar kama. To nitie jok ma be kawo gunia. Joma kawo gunia to gichulo kas. Koro gunia to koro sani pesa diwa. Ka ng'ato dwa kawo gunia. Gunia mating'o kine 90 gikawo Sh4,000 gi200 sani. Mating'o kg 90 gikawo Sh4,020 kisani. Wach mogik ma janeno marwa nyalo yudo go mijing'o en ni ng'ama nigi go mapidho spinach, mae gima pidho ber. To mae gima be ber nikech wacho ni ot nyaka ibed gi chiemo mokwongo. Sani ka beto konego bed ni ng'ato dhi ng'iewo alot kata pa. Chagi spinach ni tuko ot kanyo. Ma be yath manyalo konyi, oloso remo bedo maler. Mae yo minyalo dhigo ma ji nyalo sani gi yo masani, mae yo minyalo dhigo ma mondo mi ikonyri. Ok onego ing'iew nyaka ing'iew rech, mar kendo romo ng'iew rech. Sama ipidhe bath ot kanyo, ng'ato biro kawe mar 50 dhi ng'iewo go rech e chiro. Modong' be jimbi chak ikiko gi rech cha e ot. Koro apani mane yo monego bed ni wadhigo. Kamano. To na ng'at ma samoro deher manyi kata tudre kodi bang' chiro maka inyalo konyowa gi namba ma ginya yudigo? Namba na nitie. Kidhi e
kidhi e Facebook iyudo Caleb Kure, kidhi email tiyudo calebkure@2019.com. Namba ya simu mara en 07 12 530 625. Mane yudo japur. Namba na masiwe en 07 12 53 6 25. Mane yudo japur gi tiende. Kamano. An iluonga ni Kenneth Ochieng' Otieno. Kama wachung'e ni iluongo ni Kabonyo, Kisumu County. An awuok kamoni Rangwe, to moloyo an gi lony e weche mag pur. Spinach kaka lot nigi health benefits mang'eny. Mokwongo, spinach owacho ni o prevent cancer. Ma kichame to wacho ni your chances mag bedo gi cancer bedo matin sana. An kaka an anyawacho ni en gima ber sana kendo winjore ka ng'ato ochamo spinach moromo kabisa. To ji nigi preferences. Lori biro wacho ni an achamo mana ojiko achiel mar ring'o. Lakini ber ka ng'ato chamo spinach moromo. To nikech iwacho ni e puodho ng'ato achiel ok inya tiyo mitieki. Nitie jogo mabende kawuono wan gi hawi nikech wayudo gi e puodho ka bende ne gikonyo jaduong' Caleb korka pur koni korka doyo. Adwa ni ginyiswa nying gi gima gin gitimo to gisebedo ka gitimo tich aina ni kuom kinde marom nade. Daher ni nyisa nyingi. Nyinga iluongo ni Lisa Ng'ong'a. Ka Bonyo Kanyagwal. Koro wakonyore gi jale kuom doyo. Ka diere mo puodho ng'eny ma oewe. Koro kuom odiochieng' en emomiyowa Sh300 mondo mi wakonye. Koro diere ma onge puodho to wadoyo mikwa. Erokamano. To Sh300 ni daher ni nyisa ni mae bei ma un uwegi kaka jogo makonyo korka doyo nuwinjoru koso ere kaka nuwinjoru ni e dwe kata odiochieng' ber kimiyo ng'ato 300. Ago erokamano. Odiochieng' nwawinjore ni miwa Sh300 kwa doyo odiochieng' msima. Wabiro gawo saa 2 karomo saa 10 to wawuok timiwa Sh300. Koro wakonyo Caleb Kure. Erokamano. To ma tich ma un uwegi usetimo kuom kinde marom nade? Kaka an asetiye higa 8. Nyaka sani. Gin ber mage ma un uwegi useneno kata useyudo kuom kinde ma usebedo kudoyo kata ukonyo e puothe mamoko kopogore gi meku? Waneno ka okonyowa kuom chulo fee, okonyowa kuom pidho alot nikech ka pi ng'enye ok wanyal pidho bando. Koro yudo na alot ni manyalo konyowa, spinach, cabbage, skuma, nyanya bende. Mana kamano janeno marwa owachnwa kendo winjo olernwa maber niya e puodho kae kaka in wuon puodho ok inya tiyo mitieki. Kineno lo mabeweno wantie kata puodho ni en puodho maduong' kabisa. Tadier gima timore ni Mr. Caleb ok nya doyo kata ok onya puro puodho ni kende. Omiyo wacho gania sama ji oriwore tinyalo tiyo kendo inya tiyo maber. Githuolo mabende wan godo nikech chiro to chuno ni nyaka wadhi. Sama ng'ato kawo alot kaka ineno alode ma wan godo maber aina spinach ma wang'e ler kama wadwa e puodho kae to water alodwa ni e chiro. Kwasedhi e chiro ko be wadhi winjo jogo ma uso gi ni to gin to giuse gi pesa di. To ne ng'at ma samoro dihere mana mochame odiochieng' achiel kata ka lunch supper ing'ade to ichule pesa diwa. Donge ber ka wadhi e chiro mondo ne ni ohala gima lich ahinya en wacho ohala gi pesa mabende iwacho ni yuweyo fuko. Dong mane momiyo watimo chenro mar pur gi ohala. Wadhi ure chiro. To nikech
ne wachako gi puodho to iwacho ni ka isegolo gimoro e puodho kata kisekaye to nyaka ikele chiro. Gi thuolo ma bende wan godo sani en ni spinach na ma bende nan godo e puodho sani osechopo e chiro. Chiro kae nitie jong'iepo kata jogo ma bang'e dhi kayo to tede to bedo chiemo ma idhi tigo odhiambo kata lunch. Bed jomoko dhi kayo ka breakfast, lunch kata supper. To nikech an e chiro daher ng'eyo minwa ma bende an godo e chiro kawuono ni. Mama donge nya nyisowa nyingi? Nyinga en Jena Kinyo Medo ma iluongo ni Nyapoko. Wan e chiro mar Nyang'ande. Waomo alot e puothe to kwasebiro godo e chiro to wang'ado to wauso ne jo customers. Koro wach ni aina ma koro wadondo mwang'ado ni. Mae iuso nang'o? Spinach. Spinach ng'ato nyiewo to koro kodwa ni ng'adne to ibiro ing'ado ne to kawo gi skuma to kikogo. Koro manyiso ni mae ohala ma isebedo kitimo e kinde marom nade? Asebedo katime higni ma achake 92. 92 nyaka kawuono. Nyaka kawuono. Manyiso ni mae achiel kuom ohala ma bende osebedo ka konyi gi jogi. Osekonya gi joga duto te masepuonjogo nyaka nyithindo. Erokamano. To nikech chiro kaka kuma wantie kawuono ni, ohala ni osebedo koteri nade kopogore gi ber ma in iwuon isetimo. Bende inya nyiso jal moro ni oteme ane uso alode ma un uwegi usebedo kuuso e chiro ka? Ohala en owilore. Nitiere seche moko maber, nitiere seche moko ma bende orach. To wadhi adhiya kamano nikech gimisebedo kiseng'iyo kitimo ok obi wang'i pile. Nitiere seche ma be onyalo teri maber, nitiere bende seche ma ng'ikruok nyalo bedo. To nikech kawuono ne wawuoye alot mar spinach. Achiel kuom gino ma daher ni ng'e kuom alot mar spinach en niya, en gi iron ma bende medo remo e dend dhano. Mar ariyo en gi vitamin mar vitamin A gi vitamin C gi magnesium ma bende ber e korka del dhano. To ne jogo man gi tuo mar diabetes iwacho maber ni kichamo alot mar spinach ni bende ober gi joma nigi tuo ainago. Gimoro kendo ma daher ni ng'e kuom alot ni en niya, atamalo 91 mar spinach en pi. To be samo dongo nya dongo inches 8 kata 12. Yena mondo akaw thuolo mar goni erokamano in misebedo kodwa kwaneno chenro ni chak tae nyaka sani. Ka in japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ne wasesingo to ne wawacho kamoro amora ma intie wan wawegi wabro pango safar aito bang'e wanachopi mwane gima in iwuon in godo kata bang'e wabro puonjo jo oganda wa ber mantie puodho kata chama in iwuon in godo. Ne jogo ma be samoro piny obedo ma digital inyalo bende oro na ote accounts ga mag Facebook, TikTok, Twitter kitiyo gi nyinga mar Lorino Mondi nyaka black in brackets. Erokamano ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Oriti masani.